Bang'ur wuok kuom jo Kenya wi okang' mar medo jotelo osara kochakore dweni, duol machano osara men SRC koro ng'ado oko chenro mane osechapi oboke mar sirikal e dwe mar 8 higa mokalo. SRC wacho ni okang' mar chungo medruok mar osach jotelo obiro kaluwore gi pek mar ochumi manie pacho ka seche mowueni. Jatend migawo mar jotich Moses Kuria bende nosendiko oboke mar yango ni kaber to onego duok piny osara mag jotije sirikal. Kaka jafwambo mar Walidi Okeyo lero, moko kuom jotelo bende osegolo duondgi kendo wacho ni gin ok gidwar ni medgi osara e kindeni. Duol machano osach jotije sirikal SRC owito kucha chenro mane geto medo osach jotije piny owacho kaluwore gi okenge manoketie chenro ni higa mokalo dwe mar 8. In consultation with the National Treasury, SRC hereby freezes the upward review of salaries for all state officers and will review the advice for all other officers, taking into account the current realities of the economy, taking into account any contractual commitments and reduced budget so as to ensure affordability and fiscal sustainability of the public wage bill. Maen kalora gi ng'ur manogol gi Uganda jo Kenya enya kinde mang'anyo wi pek mar ngima osebedo kadhi mbele pachoka. Kamoko kuom Uganda dwaro mondo mi jatend piny Kenya William Ruto ogwe tao. Duol no lero ne gitiyo kanyakla gi bede sirikal mamoko mar dugo kwan mag osara ma ichulo jotije piny owacho nyaka tamalo 35 kaluwore gi chike mapachoka kata obedo ni sani en ni atamalo 46.64. Consequently, the wage bill has come down from 54.77% of revenue in 2020-21 to 46.64% in 2022-2023. The wage bill is expected to further decline to 35% of revenue by 2028. Mabiro bang' jatend piny Kenya William Ruto chiwo ote yoro boke ne duol no mondo mi ochung chenro no kaluwore ni paro mar chik mar omenda osewit kucha kendo ochumi mapacho ka bende ni kamarach. Jatend migawo mar jotije sirikal Moses Kuria bende nondiko ne duol no mondo owit kucha paro mar meto mar osach jotije piny owacho kowacho ni ok owinjore. Okawo tuna 1.1 maina tamalo 47 mar osuru kendo kete osara gino maweya guch Kenya gi tamalo 54 mar omenda mochoki ne weche dongruok chulo gope kod chenro mamoko. There is a problem because as a percentage of revenue it is consuming more resources than it should. That is the wage bill itself. But if we look at the salaries in absolute terms for a number of the public officers, it is actually way below the market. Jatend kweth manoke od bura Opiyo Wandayo yango ni kik mede osara to kar mano ti kod omenda go endiko jopuonj junior secondary teach ndiko rawere tich kod chenro moko. As a matter of fact, again, I want to go on record that I, together with my deputy, Honorable Mbui, have rejected in totality the purported salary increment by the SRC. And we are asking the National Treasury to reallocate that money towards employing the JSS teachers, towards employing health workers, and in fact towards helping the youth who are out there struggling to get gainful employment. Jod bura manyali Mohamed Ali oyango ni ma oken sama kare munjo medio jotije piny owacho sara kalore ni thoth Uganda jo Kenya onge tije ka bende ochui mapacho kayulo to kar mano oyeduok piny osara go kendo keto omenda go e tije mamoko. SRC iko pale kwa mujibu wa katiba. Sisi wabunge hatukai chini tukajiongezea mshahara. SRC inaongezea wafanyikazi wote wa serikali Kenya nzima mshahara. Na wakiongeza sio sisi tumewalazimisha kuongeza, lakini nataka kuambia SRC ni makosa kuongeza wakati nchi iko katika hali hii. Wakati sasa hivi ni wakati wa kujenga nchi, na hii SRC haijaongeza sasa hivi, ni bad timing. Unasikia kuna wakati uko mahali pabaya, wakati mbaya. They have expressed desire that they are willing to have a pay cut. We would definitely be more than happy to go that direction because they have expressed the interest to do that. So it is not impossible. It can be done. Lydia Okeyo, Ramogi TV.